mabende wadani mondo mwagogo mbaka okinyi makaono. Bishop oyawre Kisumu cheyo machalnade to paro en mane kotenore kod paro mar chik manyaka sani kod dwaro mondo kanise owuog oko ka en chulo osuru ma isebedo ka moko kuom gi ok chul ochulo. En ang'o miyo jodolo wuok oko mathoth ahinya mar kwede, to in kor ka kori isire koso ikwedo paro mar chikno? Cleophas, moko ago erokamano ni station mar Ramogi mondo giluongo mondo wabi. Adwaro mondo awach wach achiel ni mokwongo adwaro mondo jopiny ong'e ni gima ondikie e bill ma wating'o ni en pach jo kanisa. Kuom higni mang'eny kanisa osebedo kawacho ni gidwaro mondo mi ogolgi e Society Act to gibed kod act margi manyalo timo negi the registration. Mano e namba achiel mokwongo monego wayie ni kanisa an achievement ma this draft dhi timo. Nikech kisomo part 2 ma section 4 wuoyo on registrar and of religious organizations. So manyisowa ni religious organizations dhi bedo kod office margi mabiro timo negi registration. Ma ok en dwaro mar sirikal, Cleophas. Ma en dwaro mar kanise for eternity. Gisebedo ka gigombo ni mondo mi oketnegi body manyalo register gi, manyalo regulate gi. Now, ka tieko wachno, tadwaro mondo anyisi ni paro mane oketi kaka winjo owadwa Samuel owacho en adiera kabisa ni kane oket task force to nitiere task forces moseketi e Kenya ka mang'eny ahinya to tich magitimo wakwano ni onge, nikech ka gitieko their task force to gidhi dala gi yweyo to onge gimotimore. The task force mar Mtava Msimi e task force mokwongo mwaneno kagolo the act of parliament mondo ter act mondo beda bill in parliament mabiro timo gimiluongo ni regulations. Adwaro yie kod jowete gariyo moseloso mbele na ni kamoro wabiro bedo ka wachalo joma ni luongo joma chalo wuoyo from the one side. Adwaro mondo awachi Cleophas ni kanise must be regulated, nyaka gibed regulated. And adwaro mondo awachi ni ka kanise ok obedo regulated to onge tiende mondo wasik wago koko ni nitiere some rogue churches and rogue pastors. Mai momiyo anasiro ni ka jo parliament gin joma riek kendo gibeyo kaka gin jomochung'nwa to mondo giyie mondo gikal this mondo bed act of parliament mondo kanise obed regulated. Ka tieko mano tadwaro mondo wachi ni e bill ni te onge kamondikie ni kanisa ibiro ng'ado osuru. And I want to put this very clear. Nyoro nyawinjo ka abiro kwayi ni mondo ichaki play ye kendo ka pastor or a bishop mara church chung to wacho ni bill ni ondiko kamoro ni ka iyalo injili ne ng'ato mowar ti go find selling million apar kata jela dweche adek. That is also rogue because mano gima is not here. Nyawinjo kiwacho ni pes mwagolo tithe and offertories ibiro ng'ado osuru. It's very clear. Ondik maber adier ni pesa gibiro ng'ado osuru ka ise explain mi wacho gimitimo gi pesa ni. To kaka Samuel owacho, once ni ilero maber gima pesa ni timo, ibiro bedo gimitimo ni tax exempted. Awinjo jadolo moro kowacho, kasi jadolo Silas kowacho wach mamit na kanya ahinya ni kotiek choko tithe on a Sunday the first week of the month tikao pesa goduto te tiketo e boot mar mtok bishop kata mtok pastor, whoever is running that church. These are some of the problems makanise are facing ma bill ni dhi konyowa. Omiyo ana wacho ni nyaka sa mwuoyo kawuono ni adwaro mondo akwed oko joma nyo wacho ni bill ni dwaro tero ji jela koyalo injili na nyithindo, koyalo injili e pap, niti dhi gogi fine. They were misleading Kenyans and mano kigima nitiere ka. Mara riyo, Cleophas, adwaro mondo awachi ni wasebedo gi kanisa ma nigi chandruok kendo adiera wan gi chandruok. And in this bill kineno tiwacho ni dhi chuno kanise mondo bed kod gimiluongo ni board of trustees.
Ang'o momiyo wan afraid momiyo kwadwa bedo gi board of trustees? Because we feel ni kawa onge gi jok ma kata joma regulate wa even around us to wan free to use the money ma wayudo kuom jokristo kaka wanyalo tiyogo. And I don't think that is the right way, because